Machiegni nyakwa Ramogi jwang'. Riwruok mag jogo man kod tuoche mago mawuok kuom ng'ato kadhi kuom ng'at machielo kata non-communicable diseases ogolo ywak ewi midhiero mikelo kod okumba manyien mar SHA. Kane giloso kod jofwambo e kaunti ma Nairobi, kotenore kod jakom mar riwruokno mano Laktar Catherine Karekezi owacho ni jotuogo man kod tuoche mag sukari, kansa, pressure maidho e kind mamoko mathoth ok yud thieth makare e ute thieth ma pacho kae, ahinya e ute thieth mag piny owacho, kendo chunogi mondo mi giti gi omenda gi giwuon. Jagoro maduong' mar riwruok mag lakteche pacho kae, Daktari Dav Jatela, wacho ni jotuo kadhe matek mano kachuno mondo mi gichul osuru to thieth ok yude osuptende ma pacho kae. Changing and in most cases life-threatening conditions. Major complications of diabetes and hypertension include kidney failure, for diabetes, blindness, amputations because of wounds which will not heal, and many other conditions. And any interruption in treatment and care, as we have seen since SHA was rolled out, is likely to have a deleterious effect on the patients and the individuals living with different non-communicable diseases. As one cancer survivor said, cancer is not waiting for us to sort out SHA. Social Health Authority ma sani jinoi wach mang'eny ni en gi shida moro. Shida ma en go ni kidhi hospital maduong' kaka ma level 5 ma lazima ma Bay kata ma Kisumu kata mana Kenyatta kata mana KUTRH tinyisi ni nyaka idog hospital ma piny ma dispensary kata mana ma health center mantiere e county. Tiro ka osiptende moyoriego onge jothieth, onge yedhe, onge gima timore. Koro thothne ng'ato ka tuo chune man nyako odhi hospital ma private mondo oti gi pesa ofuko. Ere berne. Ing'ado ji mang'eny mondo joma tin mane telo gi mocham. Mano wacho ni ok ber kamano.